laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno. En morna mar bedo kod odiechieng wago mbaka wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Daktari wantiere studio abomie thuolo obonyiso ni nyinge nga en wuod kanye olonye weche mage kaito wadhi nyime kod twak ma kawuono machiegni. Asante. Ani iluonga ni Wanga Rafael Orato. Ana wuod luo awuok Suba Mfangano. Tan daktari mar general practice tamor bedo kawuono kae. Wan bedo abmor mar bedo kodi Dr. Wanga kendo kawuono akwayo ni in mimi wa topic kidwa ni wawacha kata wago mbaka kotenre kod tuo mane. Kawuono wago mbaka mar cerebral malaria. To wada wacho mang'eny kolingre gi gik ma enang'o to onyalo chando ng'a to gik ma kamago. Ipani nyalo bedo makare kwa luonge ni malaria motegno. Kamano. Mana kaka winje no en malaria motegno mane twak kwa odiechieng ma kawuono. Dr. Rafael ntiere studio ka obo chako konyiso wani tuo mar malaria kata malaria motegno ne kawa wache to en malaria machal nade koso en kidieny mar malaria mapile cha modhi ong'ala machielo kanye mwachak godo daktari. Asante. Koro ko wacho wach malaria wan gi malaria kinde ariyo. Moro ma wacho ni uncomplicated moko tegno ahinya to gi moro ma complicated. Complicated malaria moro marach kabisa cha. Koro ko wacha cerebral malaria kata malaria motegno en malaria ma inyo obwongo ni. Koro malaria mora mora ma obiro to oketho obwongo ma koro ng'ato ok nyal paro maber, ng'ato lose fahamu o faint kata obedo gima wacho ni confused. Mane makoro wacho ni kata obedo gi kifafa, obedo ko tetni. Mane makoro wacho ni cerebral malaria. Koro nyaka obed gi malaria, kasto malaria ni obiro to oinyo obwongo mari. Ang'o makelo tuo ni daktari, malaria motegno ni? Koro tuo ni kaka wacho ni malaria nyalo wuok kon ng'ato nyalo yude ka suna ma oluongo ni female anopheles okae. To koro suna no ko oting'o malaria no to odonje dend ng'ato to koro odonje remo kasto malaria wuon no odhi to bedo e obo mar ng'ato. Obo dong en liver. Obede obo kasto kosebedo obo tich auchiel abich kanyo odonje remo kasto bedo spread obiro nyaka e ubwongo mar ng'ato. Koro kobede e ubwongo mar ng'ato koro ma en part of the gik ma wacho ni complications mobedo motegno kabisa. Koro kosebedo e ubwongo ni kanyo to nyiriri mag remo ka wacho ni cells malaria ni donje nyiriri go kasto gidino leche mabire obwongo. Koro obwongo ni ok yud remo, obwongo ni kuot to mane makoro wacho ni cerebral malaria. En malaria motegno wantiere kod picha moro maber ka jahera mar penj laktar adwani mondo bi Dr. Wanga owuoth kodwa e picha ni mana kaka winjo ko wacho no ni nitiere kaka suna madhako mideno ni female anopheles ni ang'ano ka ng'ato kaeto olando tuo ni wabo donjo bang'e kata bodhi chien kaka otimo. Kata kamano wantiere kod picha ka daktari manyiso wa nyathi mantiere kod malaria motegno kod nyathi ma onge kod tuo ni kata en healthy child. Wantiere kod picha mar obwongo kata koma machielo koni bende wantiere kod stages kata kidenye mopogore ma suna ni wuotho kod kute gi wuotho. Apani wachaka gima koka wadhi obwongo cha ibonyiso wapogro. Koro ng'ato yudo malaria ka mae suna ma wacho ni female anopheles cha. Obiro to kae to owitone olo kute mag malaria go ma oluongo ni sporozoites. Koro kute go di nyaka e obo okaw mana nusu sa kata sa achiel. Kasto obedo kanyo ndalo abich nyaka 7 obedo e obo mar ng'ato kanyo. Kasto owuok to dhi e remo. Koro mar remo. Koro kose malaria biro ga oinyo ga nyiriri marakwar mag remo. Kose donjo kanyo to koro kaka no donjo kae obiro to ochako develop. Magi mana stages mag development mag malaria no. Kose bedo machua to koro nyiriri no burst open to release malaria moko mang'eny, cells mag malaria mang'eny. Koro magi ema koro dhinyo organs ma tofauti e dend ng'ato kanyo.
Koro kobiro wach cerebral malaria ni, koro mae obiro to chako inyo obwongo mar ng'ato. Wanene ga sana sana nyithindo. Koro ineno ka mae en ler to magi nyiriri makwar. Koro nyiriri makwar man gi malaria parasites go biro to obedo e walls mag leche go. To gibedo mang'eny to gibiro to gi block leche go. Koro ka gise block nye obwongo be dwaro remo. To koro ka leche go bedo blocked, remo ok chop maber. To chako tho. To one of the ways ma waneno gima chako tho chako bedo mokuot. Koro kineka mae en nyathi ma obwongo ma nyathi ma onge malaria. Ineno kila kitu odhi maber, ok okuot ahinya. Koro kibiro ka tineno kata king'i tineno tofauti. Obwongo mar ng'ano kuot, kosebedo makuot, ng'eni wi ng'ato to tek. En space ma kimedo gimoro to mane makoro wayudo ni ng'ato lalo fahamu, ochako bedo gi tetni, to mar tetni ka to kata wanyalo lalo moko. Mane ma tofauti ma ng'ato wacho ni nigi cerebral malaria. E seche ma pod daktari bet piny no akwayo kendo ni waduok picha ni ne jo oganda wa mondo mi wawuoth okang' kokang' maler mondo wang'e ni to kare malaria motegni obiro nang'o. Inene picha kanyo en suna ema bro kai. Samoro thoth ne suna ok obadhi kata kakai kata ka nitiere ot. Suna ni bro kawo kute mag malaria ma bed daktari no nyiso ni iluongo ni sporozoite kai to oolo e del. Kose oolo e del to gidonjo e chuny daktari. Odhi bedo e chuny kanyo e nyiriri e dakika 30 kende. To odhi monyuolre mang'eny tok ndalo 5 ndalo 7 to koro wuok odonje kidienje mag remo makwar. Daktari opimonwa kaka inene picha no nyakwara Mugia Jwang ni odhi kawo thuolo kata stages mopogore opogore ma nitiere nyaka gi ring stage kae to bende daktari bro nyisowa ni ring stage ka bende nitiere kaka onyalo lokore kopogore kod mano to tok seche 48 48 hours to wayudo kata ni osedhi circle no chiegni duto te makoro odhi mopong'o red blood cell makoro kute gi ng'eny mokalo kendo unyalo muoch kata omedo kere e del. Makang' suna machielo kayo ng'ato okai to dhi okang' ng'at machielo to ang' ochako ting'o kutego otero ne ng'at machielo. Awinjo kiwacho daktari ni tuo ni kata chandruok ni thoth ne ong'eny kuom nyithindo. Ong'eny kuom nyithindo nikech ang'o? Nyithindo en onyalo inyo nyithindo mostly kata joma dongo ma joma oti. Nikech kidhi kiti to ka nyathi gima wacho ni immunity. Ok en ga machua sana kuom nyithindo to gi joma oti kabisa. Kasto koro mane gimomiyo wayudo ni ong'eny e nyithindo to gi joma dongo. Kokichie maber ka immunity mari tin, tuoche mang'eny chando ga nyithindo. Koro inyo immunity. Koro gimomiyo wayudo ni oinyo sana nyithindo. Nyithindo mathoro yude gin nyithindo ma mantiere buo higni 5 daktari koso? Kamano. Nyithindo mantiere buo higni 5 to gi nyithindo manigi tuoche moko kaka mokchi maber to gi bedo gi tuoche mag chiemo. Gima wawacho ni malnutrition. Koro malnutrition bing'eyo odhi ketho kinga mar dendi. Koro ibedo ni in kata ka dendi ok nyal dhawo kaka ng'at ma chiemo maber. Nyalo dhawo. Emomiyo yudo ka margi bedo very severe. Obedo marach kabisa motegno. Anje kiwacho weche mag immunity kuom nyithindo kachiel kod jogo ma higi osedhi mang'eny, higi oseniang'. Seche moko wawacho ni immunity en rateke mag del. Ere kaka wanyalo rito jowagi kata kapok ochopo kaka inyalo geng' kidienje mar malaria mondo mi wabed kod immunity kata rateke maber mag del? Jaga wacho ni immunity biro mana gi chiemo. Chiemo michamo kichiemo maber, chiemo balanced, especially kaka wawacho wach nyithindo gi. Nyathi ma ok cham gik moko kaka proteins chako bedo gi gik moko kaka kwashiorkor. Kasto koko chiemo maber to bedo gi tuoche moko ma wawacho kaka marasmus. Koro tuo moro amora ma obedo related gi chiemo dhi duoko immunity mari piny. Koro mawacho ni nyaka ichiem maber, nyaka ichiem a very balanced diet kaka nyathi. To sema daktari wacho ni nyaka ichiem maber, ok ni koro nyaka icham chiemo mabech gi tek. Ni dhi manyo chiemo mabech gi tek. Ing'ia e aluora ni to chiemo mane mantiere tek, nitiere kod madini mag protein, nitiere kod carbohydrates, nitiere kod vitamins kod gik makamago. Yes. Daktari, in kaka laktar ma bende apano se thietho, ok inyisa ni tuo ni ng'eny ga marom nade, ochal nade?
malaria motegno ni? Is it common? Malaria motegno from research mag wacho ni World Health Organization wacho ni oinyo nusu milioni achiel in Africa, mano mana Africa. Koro en gimoro ma it's very common, to en gimoro ma okwero gani jatuo chop kanyo nikech tuo ni nyalo dhi marach ma otiek ngano. Koro so it's something, en gimoro ma it's wacho ni significant, nyaka wang'ie mondo wa make sure ni jatuo okochopo kama bedo gi malaria motegno. Seche wacho tuo ni mano nyiso ni ong'eny kuonde ma malaria thoro bede mang'eny kaka gwengewa mag Kaluo. Kamano. Kingi Kenya kae kuonde ma liet ng'eny. Koro iyudo ka Nyanza region, Kaluo kacha, to kibiro gi coastal region. Mago wacho ni mago endemic regions ma malaria en very common, ong'eny ga. Kasto ntiere kuonde moko ma malaria ok ng'eny kaka kuonde ma koyo ng'iche kaka Nairobi to gi kaka Central, mago ok ng'eny. Lakini Kaluo koni gi coast region, Mombasa kocha, tuo ni to ng'eny. En tuo mar malaria, to kende na malaria en malaria motegno. Tiende ni daktari wachonwa ni na malaria mabro biro kokalo kuom suna kaka thoth tuoche kaka malaria en mani koro idhi weye motegno ma onyalo kelo ni chandruok ahinya e obwongo. Ong'eny kuom nyithindo ma pod ntiere bo higni 5 kaachiel kod jogo ma higni oseniang' kotenore kod weche mag immunity kata rateke mag del. Yienwa mondo mi wakaw yweyo ka waduoge kidieny mar 2 wabong'iane ni to kinde nang'o kuom jatuo kata kuom nyathi tinyalo chichi ni nyaka bedie ni entiere kod malaria motegno. Kiseneno ranyisi gi en ang'o monego bed ni timo? Onego bed ni dhi achiel kachiel tinyiewo yath kendi, kosetimo nang'o kik idhi mabor, kik isudi. Tuguk tugul ko kimi komye. Ak anendet ni kwawech. Is Kalenjin your language of the heart? Then we have a sweet surprise for you. Wow, kimnatetab chomyeto. Sobetab Tai, a story of two hearts bound by undeniable love. A story full of secrets and lies that unfold into unbearable pain. Mune sige yung cheptang'ung na mingin na si Magiger. Mama chini nye, mama charusin, ako mama chaka ingwangin ne. Kaiger, ay mo nagkakachi wearing ngungkoy. How far will you stretch for the one you secretly love? Watch this heart-throbbing story, Sobetab Tai, only on Viusasa. Little babies are such joy to every home. Na sasa, Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea the sweet baby package from Quickmart. Winnie's Total Afia 1 kg, 270 down to 250. Nipnap Baby Diaper Junior size 5, 999 down to 799. Toto Baby Wipes 140 down to 112. Dove Baby Lotion 755 down to 378. Dove Baby Soap 75 grams 225 down to 113. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package kwa Citizen Duka utalipa only 1,691, meaning utasave 748 shillings. Piga *487*5# na ulipia saizi ka stock bado iko. Ukishalipa utapata confirmation message ya kukwambia you can go to any Citizen Duka counter katika Quickmart supermarket yoyote yenye iko karibu na wewe. Unangoja nini? Sulipia saizi ndio enjoy discount yako ka stock bado iko. Citizen Duka, home of discount. Brate, huu mwezi usiache life ikuweke kwa kona. Kama hivi Shabiki.com tukupeleke na rada Boost account yako na 3 million in cash prizes on Shabiki Aviator. Kaza ndege yako to the highest multiplier, shinda 50,000 kila siku, halafu grand prize ya 350,000 Kenya shillings kila wiki. Runway iko so clear. Usiache pesa ikupite. Jiomoshe na Shabiki Aviator. Shinda 3 million in cash prizes. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Ejun Punjab,
hera motegno ne odongo. I love you, Sarabjit. Jod Sardani oweka chunygi nigi lit mang'eny. Kar gi ji adekni, hera bro ketogi kamoro achiel nyaka chieng'. Chunogi ni nyaka gimakre motegno gi hera kod winjruok. Ok unyal paro kaka unopuonju. Wan ji adek, wan wachalo kaka ngum. To ngum moriwre otegno, to mowere kamae ok otegno. To e piny kama gik malich timore, en ng'ano ma ginyalo geno. En ang'o momiyo nyakono okawo pache kamano? Kara nyakono en ng'a? Riwre kodwa e wuoth manyien mopong' gi hera kod chir. Choti Sardani, wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Echelo mar thumda gmor visa to wakelo ni jongolo mamit kabisa banti gi bandana and spizo nganganie tena kache koda Jomo Nava tutaki vita tunataka muziki all the ones and twos of course myself DJ Kolo and of course inakurunga tu ankorka ndiso miel kata kaka wati mega kata chande wali bado kodala vox dance but you want to put a chill the Kenyan Daro. Imagine ma engi moko nego beni bai kata mate Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Daktari ne wang'iyo kacha tuo mar malaria motegno ong'eny kuom nyithindo mantiere bwo higni 5 kaachiel kod jogo ma higgi oseniang' kotenore kod rateke mag del kata weche mag immunity. Mabendi pimonwa ni biro kotenore kod weche mag chiemo. Mabendi wachonwa kacha ni kaber to nego beni chamo chiemo makare, chiemo ma balance. Tiende ni madini duto te madwarore ng'ato yudo e chiemo mochamo. Obed nyathi, obed ng'at mang'ongo. Ranyisi mage maka ng'ato neno to nyalo chichni nyaka bedi ni malaria neni, ok en malaria mapile tin malaria motegno. Okongo ng'at ma oyudo tuo mar malaria no obedo gi gima wacho ni ranyisi ma ng'at moro amora man gi malaria nigo. Koro liet mag del obedo go to obedo ko ol kabisa. Kasto kata ka most wayudo ka gibedo ka ging'iyo mbele. Ineno nikech samoro nyalo bedo gi ich nyalo chako kai to inyalo ng'ok kata inyalo chako bedo gi gik moko kaka dieo. Koro kwa biro mago mana ranyisi mag malaria ma kila ng'ato nigo. Koro kwa biro mag malaria matek, cerebral malaria, mano malaria moko ma ofole kategori wacho ni severe malaria. Koro magi oyudo ni nyathi kata ng'at mo bedo gi cerebral malaria ochako lalo fahamu makata kichiewo ochako bedo state ma wacho ni coma. Kasto seche moko onyalo bedo gi tuo mar tetnigo, gima wacho ni kifafa cha. Kasto seche moko obedo very severe ma ng'ato kata unyalo lalo neno kata winjo. Mago obowacho kata ko wacho wach complications mag severe malaria. Koro lalo fahamu cha to gi tetni mano nyalo bedo one of the signs manyiso ani gini nyalo bedo malaria matek. Wabro doki chien mana matin daktari nikech wapuonjore kendo wadwani oganda wa ong'e matut gima timore e del. Wantiere kod kute mag malaria gisedonje e del. Iwachonwa kacha ni thothne ng'ato nyalo bedo kod ich makecho, onyalo dwaro ng'ok kachiel kod diep. Pimna ni kute gitimo ang'o e del momiyo ang' koro ng'ato no kae. Kato kowuok kanyo weche mag tetni. Kwachopo kanye ma koro ng'ato tetni, ang'o motimore e dende, kute gi otimo ang'o e dende, kute gi ochopo kanye e del ka amang' no mi ng'ato tetni. Wachak kod diep kachiel kod ng'ok daktari. Koro kaka wang'iyo picha ni gik ma wacho ni ranyisi no wacho ni odonje obo kanyo kasto wuok to dhi e remo. Kasto ranyisi go kaka maga ich kach liet bedo ma dendi bedo ma liet seche moko winjo koyo sama pod liet ng'eny biro ka nyiriri mag remo go red blood cells ka gibarore to gigolo kotego. Koro sama giwuok to gidhi e remo ng'e dendi be
dendi be dwaro goruok kodgi. Koro one of the ways ma ubedo gi gik mawacho ni ranyisi manyiso ni dendi be temo dhawo en gik mawacho go kaka liet ng'eny iyudo ni ichako ng'ok nikech dendi sama dendi dhawo systems be chapni koro emiyudo ka wi chako bari ibedo gi liet mag del gik machalo kamago to mar ariyo mani penjo cha nen wach tetni yes koro kwa picha no to onge go lakini ka wachako bedo gi weche mag tetni nowacho ni nyiri mag remo ma oyudo kote mag malaria go gidhi to gichako owacho ni accumulate gipong'o leche mag remo mabiro e obwongo to koro ing'eni ka gipong'o ma gidino remo ok bi chopo kama obwongo dware to ka ng'ato chopo stage machalo kamano obwongo chako tho to ka obwongo chako tho mano nyiso ni ing'eni obwongo otiyoga kaka stima mano means ni ka area ma remo ok chope no ochako tho mano stima nyalo chako kick maonge control kine ka picha machalo kama mae en obwongo ma onge ng'at ma nigi malaria ma kawaida to koro ma iyudo ka obwongo no kosechako tho ochako kuot emomiyo ineno ka king'i pichni ariyo gi laini moko mineno kacha ka ok inen gi maber kae ma en obwongo ma osekuot koro kosekuot mano stima moko mogo ka mondo iti kawaida kaka ijatiyoga kaka ineno awuoyo ni mano obwongo na tiyo mano ok dhi tiyo maber mano e gimomiyo ng'ato chako yudo gima wacho ni convulsion obedo gi tetni go nikech obwongo chaka goyo kaka odwaro the other thing ng'ato chako bedo gi olalo fahamu pache lal koro ka pache olal ma ok inyal chiewe to samoro onyalo dhi marach mobede gimoro mawacho ni koma obwongo ni gokuot ing'eni mae wi ng'ato ma tek mineno no to en space ma kimedo gimoro extra nitiere gimoro ma nyaka wuogi koro gima sehemu mar obwongo ma wuoga kawaida ng'eny kowuok ka obwongo kuot en piny kae to piny kae mae kama deal gi weche fahamu weche yueyo maber ma ka obwongo kuot to ma kowuok to samoro wanyalo lalo ng'ama nigi malaria no mara ma oluongo ni cerebral edema ma en chandruok ma serious en chandruok ma ok onego bed ni kawe yoro yiem kata matin nikech wacho kata ni ma ai minyalo po kata ka ng'ato wite jatuone daktari okipimwa ni seche ma koro kutegi ochopo ma koro gidino leche ma akoro kawga bang' thuolo marom nade ma malaria ni osebudhe del kuom thuolo marom nade malaria kawaida mondo ng'ato ochak wacho ni owinjo ka otuo gi tuo mal malaria kao ndalo 5 nyaka 7 koro mondo ochak to wadwok matin malaria ma tekni cerebral malaria obiro malaria gimowacho ni malaria parasite wan gi abila 4 wan gi owacho ni plasmodium koro wan gi achiel miluongo ni ovale moro waluongo ni malaria to moro waluongo ni vivax to mogik marach makelo en falciparum koro falciparum ni ema ka ng'ato yud to bed ni en ng'at ma en at high risk immunity mare ni piny ema nyalo bedo gi tuo machalo kamani koro ma after ndalo 7 ochako bedo gi tuo mal malaria kasto kimed moko 7 ochako bedo gi gimoro ma wacho ni severe malaria koko bedo controlled to en gimoro manyalo dhi very fast onyalo tieko ng'ato very fast en gima nyalo tieko ng'ato mapiyo kaka nyalore makaber to nego wabed motang' ahinya kaka nipimonwa kacha ni jogo modak e gwenge kaka mikwa mag kaluo kuonde ma piny liet jogo mantiere gwenge mag nam chumbi kuonde ma piny liet onego bed ni ndalo duto te watemo matek mondo miki kwagam kutegi nikech ng'ato nyalo wito ngimane mapiyo ipimonwa maler kendo aduoko erokamano kaka ilere gimomiyo ang' del chwakre gimomiyo ang' ng'ato winj ich kach nikech dendi temo gore gi kutegi seche ma matimore nyaka olok kaka system tiyo daktari thothne wantiere kod tim mar kwa winjo ranyisi gi to watemo ga thiedho symptoms kuom ranyisi ka del ochwakore to wacho ni wamany
yath makweyo del machwakore. Kapo ni ng'ato iye kae to wachni ijni kecho wamany gimoro makweyo ich kach. Pono ni ng'ato ng'ok iwachni wamuony gigo manyalo geng'o ki ng'ato ng'ogi. Ka ng'ato sineno ranyisi gi onego beno luwo yore mawachogi koso onego beno timo nang'o. Wan kaka dakteche waeroga ni ka ng'ato chako bedo matuo obi mondo watim testing. Kwase timo investigation wang'e ni nang'o nikech ranyisi go kaka wawacho nitiere tuoche kaka ng'ok nitiere tuoche moko manyalo kelo ranyisi go. Koro waeroga ni ka ng'ato kisechako bedo gi shida kamae tibiro to watimo ni test. To test kaka picha ni owachonwa watimo test mag malaria. To mano wadhi golo remo kasto kwa golo remo to wapimo to wang'iyo ni nikech malaria parasites go inyalo neno gi king'iyo gi e microscope. Gima luongo ni microscope kanyo. Mane manyiso ni ng'ani nigi malaria. Ema koro wachako timo wachako thiedho. Koro waeroga ni gibiro e osuptal to wapimo gi kik ithiedhri kin dala inchako nyiewo yath mar malaria ka in dala kacha. Ber kibiro mondo watim ang'o daktari oneni o-assess ong'i kama be en malaria koso ok en malaria. Mor nyalo muloro mula ipare ang'o miyo kaka oganda wa waeroga thiedhore kendo wa dala. Commonly anyalo wacho ni maybe samoro osuptal bor. To seche moko en mana ero marwa nikech ineno ni ka in nyocha nin gi ranyisi machalo kamago tiyo gi yath malaria to let's say ineno kichango to let's say nok en malaria nen gimoro ma different. Koro kine ka ng'ato nyathini kata jaodi nigi ranyisi machalo kamago imbe inyalo yudri ni ichako tiyogo. Aneno kaka iketo na weche mag brain imaging, complete blood count, antigen detection test, PCR. Mori nyalo nyiswa ni mage gi nang'o nikech kaka mar microscope no tilero nwa ni en kao remo ting'e microscope ting'yo ni debede ni kute mag malaria mane wacho ka nitiere ka koso gionge. Koro mokwongo ni kaka wawacho mano microscope ing'iyo e microscope tineno malaria parasites go. Mane mawacho ni thin to gi thick blood film. Koro kibika kae ma en kaka wacho ni complete blood count nyisa kiwango mar damu kiwango mar remo nikech samoro nowacho ni nyiriri ma rakwar mag remo ka gichako barore to koro ka gibarore kamano nikech nyiriri go iloso gi cycle mar gi after 3 months to koro ka gibarore mang'eny kiwango mari mar remo dhi piny ibedo gimo owacho ni en anemia. To seche test ni bedhi nyisowa ni generally ng'ani nigi infection kata koongego mano wadhi neno ka. To koro kae mae PCR mae nyisowa ni ng'ani be nigi infection kata oongego mano ma most of the time mae gi mae oromo ng'eyo ka ng'ato nigi malaria magi mana additional ka but madwarore kabisa en mogo gi. Kwa bi weche cerebral malaria nowacho ni odhi hinyo obwongo. Ng'ato kochako bedo gi shida mag tetni mang'eny to gi del bedo maliet gik machalo kamano to lalo fahamu waeroga ng'eyo ni ang'o matimo e obwongo ang'o matimre e obwongo kacha. Mano e gima watimo gimoro brain imaging kaka MRI. Mano dhi nyisowa kaka picha mane oneno cha macha nene MRI nyisowa kaka obwongo ni chalo. Kasto mae kibiro osuptal mokwongo ma ji timoga en mae. Koro mae wakawo remo to wakete mashin moro matin ka en gi malaria wadhi tang'onwa lines moko kanyo wang'e ni ng'ato nigi malaria. Erokamano ahinya. En penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu malaria motegno mabende ng'eny ahinya e gwengewa mag Kaluo. Isedhir daktari otimoni tests gi duto te en okang' mane monego bed ni kawo. Kidieny mar adek kik idhi mabor kik isudi. Umefikiria matumizi ya hii pesa Estas? Unapanga kufanya nini? Kuboost kazi yangu. Kazi, si ndio? Niko na cheki yako hapa hivi. Hii sasa wacha nikukabidhi ndio tuhakikishe ati hii pesa ndio yenye uliambia umeshinda. Ndio hii iko hapo? Umeverify? Kweli. Shikilia cheki yako.
tuko na goodie bag hapa hivi, hiyo ni yako. Uzidi kujipanga, unaweza batika uchukue milioni 1. The festive season is more than a holiday. It's a time for family, joy, laughter, and creating memories that last a lifetime. What are your plans for this festive season? Whether you're dreaming of spending your holiday on white sandy beaches, on safari in the wild, or escaping to international destinations, View Travel has the perfect festive holiday planned for you. With our Lipa Pole Pole payment option, book your dream festive holiday now and pay in flexible installments. Mapema ndio best. Spots are filling up fast. Enjoy 4 days in Mombasa from 53,400 Kenya shillings, 5 days in Zanzibar from $806 and 5 days in Cape Town from $1,617 per person sharing basis. Make your holiday season one to remember. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 and book now. My name is Sebastian Mutuku Wambua from Machakos. I am a retired systems analyst. I'm into 6 months playing and I was not even expecting to see anything until when I saw that text message and I couldn't believe it. I got 12 predictions out of 15 on the jackpot. The first person I told was my wife. This is good money. I think it will go far to help myself and a few other people that may be in need. I want to encourage other people. Please go ahead and try your luck. It's always good to try, just like I did. Looking at my win here, Shabiki in Minnesota. Thank you, Shabiki. Shabiki Super Jackpot. Ni time yako. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLBA 671. Teacher Beach, Kocha Kore, Samuel, what kilo ningoma, Mobedo Play Design Makare. Ramogi TV, Biro Kanyakla Kachel, Ramogi Radio, Kamabende, Stimariwa Record P. Yawanya Wauntie, Kikubed Mabori, Korogajan Kichkai, Ekumi Yudogi, Mamit Kabisa, Ramogi Night Disco. Maintain your position. Idi udakanyoki kafaya gudi local instrumental wawachuni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach Sangwen Otieno. Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya e Injili ngima. Hacha mimi nikamwimbie Mungu. Chieng' ngeso ka ngeso, kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV, wamiyi sabato maler kendo mamalo moloyo. Kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero, kendo gi jokwath mapacho ka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda, ni kik iluor gimoro nikech an kodi. Sabato tutapumzika milele yote. E Injili ngima, ngeso ka ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Mimi siungi mkono kubadilwa kwa Rigathi Gachagua. Kama nitaunga mkono wakiwa wawili, wote wawili waende, kwa sababu tulichukua nafasi ya kuchagua wote wawili. Paro Marthi jalup jaten piny Kenya Rigathi Gachagua oko koronyolo paro mopogore e pau siasa. Wahubiri wakikosa barabara warekebishwe na wahubiri wenzao, ndio wataquote Bibles na vitu kama hiyo. Hatukatai regulation, lakini tunasema hiyo regulation zije kwa self regulation. Dolo prodagi momo igi piny ni jugoge yor chulo suru biro goyo lwenj yalo Injili piny. I commend them for allowing the opportunity for productive dialogue in addressing the concerns of university staff
and giving due priority to the welfare of our students. I assure them of the government's readiness to address their grievances in a sustainable manner. Jatend migao masomo Julius Migos Ogamba osingore ni piny owacho biro chopo kare singo mag keto kod jopuonj kaachiel kod jotij mbalariany mar medogi osara. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Raphael e studio. Wang'eyo tuo mar malaria motegno mabende ng'eny ahinya e gwenge mag Kaluo kotenore kod kaka piny chal. Gin kuonde maliet, gin kuonde mang'eny kod pi kaachiel kod weche makamago. To kineno ranyisi manopimonwa ka to onego bed ni idhi e osiptal mondo mi kik inyiew yath kendi. Moro kapok wadonjo e weche mag thieth, inyalo nyiswa rach thiedhruok kend daktari. Thiedhruok Self medication. Self-medication, normally, okwero ga ni ng'ato dhi nyiewo yath to madho kende. To wahero ga kaka nowacho sacha, ni obiro to wapime to kwa wayudo ni en gi malaria. Tema koro watimo ang'o? Wachake yath. Nikech kiyudo ka ng'ato thiedhre kende, self-medication ochako tiyo mana gi yedhe ma deal gi ranyisi ka. To chandruok wuon to onge gima thiedho. Kuom ranyisi Dr. Raphael, ng'ato odhi duka to nyiewo yath kende, yedhe gi otiyo go to neno ka ranyisi ka dok chien, to kute ka pod medo mana nyuolore del. Wang'eyo ni complications mag malaria motegno ka ponono ni ok ogole del e seche mowinjore. Malaria motegno mag cerebral malaria ni onyalo complicate nikech kichako bedo gi tuo mar tetnika kabisa. To nikech owacho ni obwongo ni leche madhi e obwongo idino. Koro obwongo ni ok yud remo. Koro kok wathiedho gini sa madwarore, ng'ani chako bedo gi gik moko complications. Koro complications nyalo bedo ni kosethiedhe ma tuo no rumo e del, onyalo dong' gi tuo mag tetnigo. Koro bedo gi gima wacho ni epilepsy. The other thing, ka en very complicated, onyalo hinyo it ng'ato ma koro ok iwinji. Then, nikech malaria ni ka ng'eny kabisa, ohinyo obwongo ni kobedo mokuot. Nikech wenge gi dhi e obwongo direct. To one of the ways ma wang'iyo ka obwongo mar ng'ato kuot, ng'ano bo chako nyisowa ni ok onen maber. To gini koko bedo control maber, ochako bedo ni o lose sight kabisa, ok obi chako nen kabisa. Koro mago kasto kibedo gi tuo mar tetnika kabisa, ka en nyathi nyalo bedo gi gik moko ma wacho ni kaka palsy. Ok obi dongo maber. Ok bi bedo maber kendo. Kamano. Ano ka wantiere ka akod complication kata tuoche maluore chandruoge midhier ni maluore kaponi nitiere kod malaria motegno. Daktari opimonwa kata ni kaka cerebral palsy nyalo mako nyathi ma nyathi ngimane ok bibedo maber kendo nyaka chieng'. Obwongo bende kosetho mondo bi obwongo changi en ga chandruok maduong' matamre gino. Wang'e weche mag thieth daktari. Koro kwa yud kaka nowacho ni malaria nyalo bedo complicated kata uncomplicated. Koro complicated e ma en severe kama cerebral malaria ma wacho sani no donje. Magi ok wathiedh ng'ato ka ni dala, magi nyaka waketi e ward mondo wami yath ma donje leche. Mano wami yath, thieth nyalo kawo ndalo 7. To depend kaka imbe kaka jatuo i respond. Ndalo 7 go wanyalo mi completely wami mag leche, to kwaneno ka i respond maber within this ndalo 7 gi to ki in jatuo ma ichopo i respond maber, ichako muonyo chiemo maber mok ing'og, waloko yath to biro bedo moko ma imuonyo ka. To wan gi category mag yedhe ma wanyalo miyo ji. But minimum thieth kao around ndalo 7. Kibiro chon wanyalo prevent complications ka kaka mano wacho ka mag obwongo gi wenge gi it moko machalo kamago go. Wanyalo prevent gi mondo kiki tip over
ichop kuonde manigi complications. Wacho ni wantiere kod kidenje ariyo kata wantiere kod kidenje mopogore opogore mag ji jogo ma respond piyo piyo ne yath kachiel kod jogo ma samoro yath ok donje dende ma piyo piyo. Ma en thieth mar jogo ma respond ma piyo piyo maber. Bende wantiere ga kod case ma samoro ng'ato imiyo yath to ko respond. Debede ni ang'o matimore dende momiyo ko respond ne yedhe mimiyegi to en ang'o kaka lakteche mutimo mondo mi uyud kaka unyalo konye nikech poni niketo gi odhi mochopo e obongo kaka ne wawacho cha temang' no kel chandruok ma watemo geng'o gi thieth. Koro thieth inyalo yudo ni seche moko ng'ato imiyo yath to ok respond. Mano e gima wacho ni treatment failure. Koro ka in gi treatment failure maybe yadhno ok nowacho ni wan gi malaria types 4. Yadhno ok tiek malaria type no. Mano ema koro wadhie koro wacho ni first line ma omiyo ng'ato kasto wadhie second line. Second line ema koro wachako tiyogo. Most of the time, by the time wachopo second line, most of the time orumoga. Sad cases ma wayudo ni ng'ato walalo ng'ato nikech malaria despite kaka nene thieth mano yudo ka ng'ani nosechako bedo gi complications mane wacho ka. Nikech complications ka obwongo ni kosechako tho most kochopo level onyalo chopo level moro ma kata kwa tieko malaria e dendi to ok nyal dok. Thoth ni seche matiyo gi yath nikech kia kelo chandruok to wasiwuoyo weche mag yedhe ma ng'ato nyiewo kende duka. Weche mag resistance mag yedhe mag malaria bende nyalo kelo na chandruok po nono ni ng'ato osebedo katiyo marach kod yath mag malaria to koro gamo tuo mar malaria ma koro lokore malaria motegno to dende bende nosedhi mochayo yath. Mulna kama tin Dr. Rafael. Koro kwa bi wach nikech malaria en ofole category mar parasite. Mag resistance biro ga mang'eny kabisa mag antibiotics, mag bacteria. Gik moko ka pneumonia, gik machalo kamago. Mago makitiyo gi yath marach kabisa to chako bedo gi shida mag resistance. Malaria, resistance mage ok ng'eny. Lakini kata ka wacho kamano, ok wahero ni ng'ato dhi koro nyiewo yath. Nikech gini kaka wawacho onyalo tieko ng'ato. Kokithiedhe maber. To in kaka jatuo ok ibi ng'eyo maber ni ma en severe kata ma en non-severe. Nikech yedhe ma watiyo godo between severe gi non-severe en different. Moko mimuonyo ka, moko ma ji kawoga ndalo adek ka. Ding'wen ndalo adek. Mano tofauti. Mano waluongo ni artemether lumefantrine. Kasto kibi koro ma in gi severe mayo chuoi ka. Mago wacho ni artesunate. Makoro ka mano tamre koro ma wadhie moro. Koro kata ka wacho ni resistance ok ng'eny to kikiti marach gi yedhe mag malaria. En penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Ageno ni nyaka kama wachope no isechako ng'eyo kendo isepuonjori kaka tuo mar malaria donje del, chandruoge monyalo kelo, onyalo donjo nyaka e obwongo ma ang' obwongo kuodi ma obwongo tho. Chandruoge ma nyalo biro ko obwongo tho bende wasebedo kwa wuoye nikech obwongo e del, obwongo e injina mar del ma kamoro kethore tibro yudo ni kata neno ok nyal neno maber, ok nyal winjo wach maber, fuoni ni ok bitiyo makare nikech obwongo tho. Obwongo ko tho thiedhe ok nyal bedo mayot. Bende wantiere kod cases daktari ma othiedhe tuo ni mar malaria motegno ni morum choth maonge traces kata maonge chandruok moweyo chien. Wan gi cases nikech by the time wayud ka ng'ato nigi complications ka mago jomo biro very late. To kibiro very late to chances mag bedo gi complications go ng'eny. To wan gi many cases ma wasethiedho ng'ato ma waduoke. Koro ok en gimoro ma wacho ni terminal. Ok en terminal. Kibed gi cerebral malaria wanyalo thiedhi ma ichang kabisa. Koro wasebedo gi cases mang'eny. Jolendo go ngero ni geng'o ber moloyo thiedho. Kamano. Kaka wanyalo geng'o tuo ni daktari? Koro mokwongo adawache in two categories. In kaka jatuo immunity kapok iyude. Rateke ni mag del. Koro immunity kacha. Ichiemo maber, mano balanced diet. Chiemo maber kaka wach ni ok en expensive. Koro primary prevention nyaka ichiem maber mondo kata ka ichako suna cha ukai mi malaria dendi nyalo dhawo malaria no motieki. Koro kibi still under prevention wawacho category moro ma wacho ni vector control. Vector en sunani. Wada control sunani. Koro wada control sunani mondo kiko kai. Koro mana ngi wacho ni nyaka itigi treated mosquito net ma obedo treated
Kasto compound mari mar dala kacha ka en gi bungu mang'eny ting'ade ka nitiere pi moro mogudore kanyo mano be i-drain pi bed kanyo nikech suna gi kanye ma ginyuolore kanyo koro mano igolo kasto sani wan gi gima wacho ni malaria vaccine ma wamiyoga ji mano mi protection around 18 to 36 months to wamiyo mano around 5 doses mano be sani en available ma ng'ato nyalo yudo but before achop weche mag vaccine what most important en wageng' suna ni kawa kwaketo alwora bedo maler ji ninde bwo net mothiedhi ahinya mine mapek kaachiel kod nyithindo mantiere bo higni 5 kod jogo ma higgi oseniang' kute kik gudre e laro nikech kutego ema ang' suna nonyuole kik dala bed moyugno nikech kanyo ema ang' suna nonyuole to ang' nokelnwa chandruogni koro mondo mi kik wabed kod chandruok nyakwara Mugi Ajwang' ni suro dhi okai ma obwongo kuota tema mondo mi ket alwora ni obed maber. Daktari wach mo gik miweyowa godo kod kama inyalo yudie. An contacts mara nyalo bedo shared anyalo we studio ka ma ka ng'ato nigi penjo to onyalo go simu kasto wach mogik kaka wawacho ni prevention is better than cure kikirit mondo ibed matuo ema koro ichako dhi manyo yath mondo ithiedhri to kabe ni ichako bedo gi ranyisi ma nyalo nyisi ni ng'ani nyalo bedo gi malaria kele mondo wathiedhe mondo watim investigations wang'i ka en malaria to wathiedhe chon yiena mondo mi aywayi matin nowamulo kachaka weche mag rateke mag del nyalo bedo ni ket alwora ni obedo maber ket alwora ni ionge kod kuonde ma suna nyuolore ininde bwo net mothiedhi to rateke mag del ka yum niwacho kacha ni samoro rateke mag del igeng'o ga irito kod chiemo to chiemo ma bechgi tek chiemo makare ma balanced diet e gwenge ma Kaluo watiere kod chiemo mopogore opogore mulwa chiemo mantiere machiegni ma oganda nyalo chamo mondo mi rateke gi obed maber kimulo kidienje ka kidienje categories te koro kowach kaka wacho ni nyaka ng'ato bed gi balanced koro wan gi categories mag chiemo wan gi category mokwongo carbohydrates kamoting'o rabuon kuon kando chapat kasto kibi protein wanyalo bedo gi oganda mag plants to gi mag animals koro kaka plants kaka oganda gini ndengu kibi kar animals kacha ring'o kasto chak be nigi protein kanyo maber to en gi gik moko kaka calcium kasto vitamins kacha inyalo yudo a lot to kitedo a lot kiki overcook ing'e wayudo ga ni ng'ato chwako a lot ahinya kichwako a lot ahinya to lose vitamins koro ibo bedo mana kichamo fiber go to kiyud nutrients moko amawa still under vitamins kanyo ichamo gik moko ka fruits be kaka machungwa maembe mago ber magi te kiketo kamoro achiel mi gima wacho ni balanced diet mama ne en point mabende important daktari erokamano nyageno ni bowenwa namba ni kata kama inyalo yudie kapo nono ni oganda wadu tudore kodi tinyalo yudi e yo mayot mondo mi wamed konyore wageng' tuoche kaka mag malaria motegno erokamano nya Dr. Raphael aduoko ni erokamano kuom biro e studio asante iwacho kacha ni geng'o ber maloyo thiedho kopogore kod rito alwora ni ichiemo nade tichamo ang'o dobede chiemo ma balanced koso kapo nono ni alwora ni ler to ok irito rateke ni mag del ichal ng'ama timo nono nyalo bedo ni rito rateke ni bende koro otegno maber intiere kod immunity motegno to alwora ni bende olil suna ng'eny mano bende pod itimo nono tiende niya ni gigi wuotho kanyakla tem matek mondo mi geng' tuo mar malaria motegno ne Dr. Raphael erokamano ne jogo picha mawa erokamano makende ne director na Lindsay erokamano mathoth ne producer na Pape Chokoth erokamano to maduong' moloyo ne in jahera mar chenro ni tem matek kik iyud tuoni onyoro nyithindo matindo kachiel kod jogo ma higgi oseniang' to nyalo mako ng'ata ng'ata iluonga ni Ruth Otieno oriti masani
Female genital fistula FGF en tuo ma ikelo kod muoch ma oremo kuom kinde malach ahinya to kokawo okang' mapiyo mar manyo thieth ma inyalo kelo mol mar oko matin gi maduong' ma ok chung'. Kik ibed gi luoro. Fistula inyalo geng' kendo nyalo thiedhore. Royal Media Services, Migao mar thieth e kaunti ma Migori, M-Pesa Foundation, kaachiel kod Flying Doctors Society of Africa, sani kwayo mine ma odak kod tuo mar fistula mondo wuog oko ne thieth manono mar fistula mabiro timore tarik 20 dwe mar 9 higani mar 2024 nyaka tarik 2 dwe mar 10 higa mar 2024 e Migori County Referral Hospital. Monige mathoth ywa tole namba 0727 337 337 kata 0735 kanyakla waduokuru nyadhi gi geno ne mine ma odak kod fistula. So far umefikiria kenye utafanya Ido? I'll clear my school fee and then the other part of it I'll invest on something. Confirm that amount is what I told you won. Yeah, sure it is. What can you tell people at home? Naweza waambia waendelee kucheza. It's a reality, ni ukweli.